and enhance our forest plantations. Jumachiel nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto tim lokruok e tend migepe moko. Jotend migepe manyocha oloki koro ochiwo apise gi ayanga ne jowetegi manyien e migepe goeko. Jatend migao mar jotich e piny owacho Moses Kuria ochiwo ayanga apis mar migao mar ohala ne jatend migao manyien men Rebecca Miano modonje migao no kowuok e migao mar tudruok pinje Afrika ma ugwe. Andrew Ondego nigi ler mar wachni. Bang' lokruok manyocha jatend piny William Ruto timo, jotend migepe ne odhi nyime gi chiwo apisi ayanga ne jogo ma omii lemogi. The document that I want to hand over is E apis migao mar weche limbe pachoka, jatelo manyien mar migao mar limbe gi le bungu Alfred Mutua ochiwne apisi ayanga gi mane en jatend migao no Penina Malonza bende okawo apisi mar bedo jatend migao marango weche Afrika ma ugwe. Migao mayando telie gi Rebecca Miano ma okawo apisi mar migao matayo ohala. So far we had quite a lot of achievements within that short period. PSCs will be taking you through the quite many infrastructure that we've been able to improve. But of key to note is the KICC that we've managed to actually rehabilitate after 50 years. And so I want to believe the portion that is remaining, our plan was actually to renovate the entire building, and therefore I want to believe that you'll be taken through the plan that we had. Jatend migao Alfred Mutua olero ni oikore mar tayo apisi mare manyien e yorno ma owinjore. I want to say that I'm very excited to be here. I'm quite happy. I told President William Ruto that this is one of the best things he's ever done for me, and I'm quite excited. And mbele iko sawa. Mutua wacho ni ochano bago rombe buora gi jolonye weche mag limbe gi lek mar kelo dongruok e migao no kendo medo nyadhi mare. My aim is to engineer this ministry to be a very key employer in various sectors. And so we'll work together with everybody, thinking how do we create jobs everywhere in this country for young men and women. It's not just about tourists coming here. It's also about creating opportunities for young men and women. Komachielo, Moses Kuria oweyo apisi mar migao mar ohala ma okaw gi Rebecca Miano. Rebecca Miano osebedo ka otelo ne migao mar kanyakla Afrika ma ugwe yor kojolo, migao makoro sani omaki ayanga gi Penina Malonza. Andrew Ondego, Ramogi TV.